dhi nyime en ni riwruok mar jopur niang e alwora ma Nyanza dwaro ni jatend piny William Ruto mondo donje wach mar sukari ma bandia ma bende thiro ohala ne jopur ma pacho ka. Jokanyo dwaro ni ondhi achudhe duto kendo migi kuma koch kaka yor reso oganda kod kembe ma pacho kae. President ni wadwaro ni jogo mibadhi omako madongo mane Sugar Directorate mondo maki kendo ketgi kando mondo timo uchunguzi mondo ng'e adiera ma sukari ni kaka nodonjo, nikech kambi mukelo sukari ni ok en kambi mano bedo registered mondo kel sukari e Kenya ka. Omiyo mane kwayo marwa makende kaka jopur niang wasiro sirkand William Samoei Ruto to wakwaye ni mondo odhi omako ngoke madongo dongo manyocha okelo sukari gi. Moko nyocha kochamo muma State House kendo gine office mar Kilimo House. Gine manche gi ka gisedonje sirkal dwe mar 12 gimanyo rieko magikawo go sukari ni giketo modonje chirni. So it's in this sense that we as an organization feel that the government should not sacrifice small people. Just the way they have struck hard on what happened at Kemusa, we believe that the government should strike hard on the principal officers of Alpha in charge of releasing letters for imports as well as the ministry. Pode wach sukari ni jalup governor